Jolendo mag Ramogi Radio kod Ramogi TV mantiere kambi mar All Media Services noriwore kod jokanyo mag kanisa mar Lejo Maria e lamo mano bagi log tich mar Lejo Maria mantiere God Kwero e sub-county Masuna West. Jolendo go kautene gi Ruth Nyaji Monyuongo wacho ni chenro mar lam konye bedo e kanyakla gi jowinjo mar Ramogi FM kod joneno mag Ramogi TV. Milton Ochieng kod Emmanuel Ochieng bende ne onyiso morgi kuom riwore kod jokanisa mar Lejo Maria. Kweth mar kanisa Lejo Maria kotene kod papa margi Lawrence Ochieng no nyiso mor margi kuom bedo e lam kod jolendo mawuok e kambi mar All Media Services. Kaka nyakalondo mar Ramogi kachiel kod Ramogi TV thothne wadwaro ga ni wachopo machiegni kama oganda wanitiere. Emomiyo kawuono ne wacho ni oyo wasedhi kanise mopogore opogore to kanisa mar Lejo Maria pok wadhiye. Kono waneno ni ber mondo mi wabi watudre kod oganda wa mag Lejo Maria. En gima duong' mokalo ni waduogo ka an awuon aduogo ka bang' higni 16 kapok aduogo e headquarter ka kendo en mor mara naduogo ka Hawi. An gi yie ni ka to Hawi manaomo ka adhi dok Nairobi. Kendo achaka rwaku e tielo machielo mondo chieng' moro uchak uduogi mos wagot ka. Bedo gi ywak matek. Nikech ji mako to ilal kodgi. Joma lal kodgi ok wang'eyo. Ta wakwayo ni sirkal otemane mondo gimedi arita kabisa ne joge ma en go. Sirkal bade bo ok apani gimoro nyalo bedo matimore ma ginyalo kia ka gikaw thuolo ok nyal kaw kata jumba riyo kapok ging'eyo ni joma gimamako ji.